luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono en kaluwore kod anyuola moro ma bende yudore e kaunti ma Mombasa ma bende nyaka sani giywak kaluwore gi sandruok ma bende giwacho ni nyargi moro sandore godo ahinya ahinya to e pinyno mar Saudi Arabia. Gikoni osebedo kotuore ka otiyo e pinyno mar Saudi Arabia to kata obedo ni otuore to jalno ma bende otiyone ka entiere e pinyno mar Saudi Arabia odagi mar tere e osuptal to bende pok ochule osara mare. Nyaka sani koro giywak ne piny owacho mar mondo mi okonygi mar mondo mi nyargi no oduog e pacho kae kaluwore ni kata agent ma bende nokonyo nyadendino mar mondo mi ochop e pinyno mar Saudi Arabia nyaka sani koro ojwang'e kendo ok konye. Kwayo ma kamano ageno ni sirikal biro winjo ywak mar familia ma kamano kaluwore ni joma thoth osebedo ka sandore ahinya e pinyno mar Saudi Arabia kendo sirikal ma pacho ka osetemo mar jiwo tudruok makare kind piny Kenya kod pinyno mar Saudi Arabia kaachiel kod pinje mamoko mar mondo mi gine ni jo Kenya mawuok e pacho ka madhi tiyo e pinje maoko chal margi mar dak, lwasi margi mar dak obedo makare ma ok wawinjo buche kaka magi ma ng'ato sandore ma moko kuomgi lalo nyaka ngimagi kaluwore kod lwasi marach mar tich. Emomiyo jatend migawo ma bende ochung' ne tudruok kod pinje maoko onego bed ni keto maine weche ma kamagi mar mondo mi jo Kenya mawuok e pacho ka kadhi tiyo e pinje maoko obed kod lwasi makare mar tich maonge ng'ikruok moro amora. Kata kamano, ywak mar familia ma kama e kaunti ma Mombasa wantiere kod geno ni sirikal biro winjo e yo makare kendo nyargino biro duogo e pacho kae mar mondo mi oyud thieth makare to jago ma bende nondike e tich bende koro onego bed ni luwo ndache mar mondo mi ochule osara mar higni duto ma kata dweche duto ma bende osetiyonegi. Ka ok kamano nyakwar Ramogi Ajwang', weche ma